is not more than 60 days. Kopono kotimo? Kopono kotimo. To wadhi mbele gi process mar tabling the impeachment motion. Aparo gima nyaka jo Kenya ng'e. Yes. Ama luo ng'e. Kawatieko, yes. En ni kawuono kaka ne wadhi e party marwa. Mondo consult gi party marwa. E kaka UDA bende odhiromo gi jatendgi mondo gi consult. Okay. Korwa bende wasechiwo pachwa. Owachnwa ni bedroom mos wang'ia nen to chal nade. Koro ka sama party ng'en chal nade no wadhi dok tiyo. To ka party biro ng'iswa ni yawa ng'ama ne ukelo wachna ni gik mocho gi onge motimo, onge marekebisho. To koro wan gi teko ma wacho ni koro wan gi teko wasekwayo party wa to miwa thuolo madhi nyime. Ukwayo party koso katiba? No, katiba ang'isi mokwongo ni ne wadhi e bunge katasi mar chama magwa. Alright. Omiyo dhi penjo party mari gima giparo kechi party wano nigi lawyers. Okay. Party wano ng'e chike. Alright. Koro moko biri kodonjo e bunge kacha. Koro mano marwa nyagre kode kendwa. Ka ok otimo, Ka ok otime to oro mi flow. Nyako Ramogi, twak mar duol chope giko mare. Ne an ka ilotre bombija. Ka ok otimo, ka ok winjruok ochopo,